Kendo gweng'ni okan wendo. Yeye si mgeni hapa. Okan wendo nikech higni moko chien wating bado wafwane Nyasaye. Nabiro piny mar Gem Ramula ka. Alikuja hapa Ramula kakelo tich Nyasaye, akileta neno ya Mungu. Masani koro chung kong'aro wuno bwanda no. Nimesimama hapo kong'aro wuno bwanda hapo chini. Bia mbele kai japuonj. Kama en kitoro. Yesu paki. Amen. Wach Nyasaye mochung kong'aro wuno bwanda lo kano. Neno la Mwenyezi Mungu ambapo amesimama pale kong'aro pale juu. Kana adonjo ka, Wakati niliingia hapa, na adonjo kaka johala kendo jatich Nyasaye. niliingia kama bwana biashara, kama mtumishi wa Bwana. To kama norwaka mokwongo mana nindega, Mahali alikaribishwa ya kwanza ambapo alikuwa analala, ne en malo kaka George Miruka mane loso ratinde mag waro goldi. ilikuwa hapa juu kwa Mighty America ambapo alikuwa anatengeneza ratili ya goldi. Gijaode miluongo ni Susan Akinyi madala gini malo kikalo Kalare kacha. Pamoja na bibi yake ambapo mji yao iko pale juu kupita Kalare pale juu. Koro kanye manane indega ndalari adek moko katimo hala tachaka dok turwa mos mos. Hapo ndiye alikuwa analala siku 2-3 akifanya biashara yake pole pole akirudi. Eka koro rwaka edala moro ni Kobimbo kamwalo kacha. Ndiposa akakaribishwa kwa ubimbi pale juu. Bas mae momiyo kidilo ka kar maungu ka. Ndiposa ukienda pale ng'ambo kwa maungu pale, Ibiro yudo nyithindo moko miluongo ni Jojo Mondi. utapata watoto wanaitwa Jojo Mondi. Kendo ibiro yudo nyathi moro manyako nyar nyalegi luongo ni Cyprus, mano en jaoda. Utapata msichana ambapo anaitwa Cyprus na ambapo ni bibi yake. Kidhi Uranga malo kacha ibiro yudo Jasembo kanyo. Ukienda Uranga pale utapata mwana Sembo pale. Kidok Ramula bende ibiro yudo gi kanyo. Ukirudi Ramula pia utapata pale. Omiyo ok an wendo e gweng'ni ahinya. Kwa hivyo sio mgeni katika hii mji sana. Ang'eyo konde gi tetete anyalo wuothe gi tienda. Anajua korido hizi yote anaweza tembea na mguu. Ng'ama winja kama en tiyo fwane Nyasaye. Nasikiza mahali akainue mkono juu. Adwa wuoyo wach moro matin. Nilikuwa nataka kunena kwa neno kidogo. To kapok awuoyo, Na kabla sijaongea, wechenagi yudore e mtandao maneno yangu inapatikana kwa matandao ma iluongo ni YouTube. ambapo inapatikana kwa YouTube. Ka in gi simba gwela to donje YouTube kanyo to igwel Apostle George Odindo. Ukiwa na simu ya touch, ingia kwa touch alafu uweke maana hizo Apostle George Odindo. Ibiro yudo injili gi Utapata hizi injili to kod wende mamiyo nying Nyasaye na duong'. nyimbo ambapo inasifu Mwenyezi Mungu akipewa sifa yake. Agone Nyasaye erokamano. Narudishia Mwenyezi Mungu asante. Ang'eyo ni gima nyokelowa ka en nyasi mar jatich Nyasaye monindo. Najua chenye nituleta hapa ni sherehe ya mtumishi ambapo alilala huyo. Kendo mano ema nyokelowa ka. Tena hiyo ndio ilituleta hapa. Mano ema nyokelowa ka. Hiyo ndio ilituleta hapa. Aduong' odogne Yesu. Amen. To mae momiyo adwa wacho Hii ndio maana nilikuwa nataka kuongea. ni nyathi kata nyithindo manye kao fuele pikipiki ni magi ji manyo chung' ka gotieno. Mtoto ama wale ambapo alikuwa anachukua fuel kwa pikipiki ambapo alisimamishwa hapa usiku. Ka en nyathini kata ka en in to nyise mondo oduoki ne jadolo mondo kwa ng'wono. Ikiwa ni mtoto yako hata ikiwa anamjua mwambie arudi aombe msamaha kwa kohani. Aduong' odogne Yesu. Oduok ne jadolo mora mora mar tich Nyasaye man bute machiegni. Arudishie mtu yote mtumishi wa Bwana ambapo ako karibu na yeye. Adwa kalo matin gima nokelowa ka. Nataka kupita kwa kidogo kwa neno ambapo ilituleta hapa. To adwa wuoyo matin kuom jalo moro mawinjo ka jadolo wuoye. Nataka kunena kwa mzee ambapo nisikia mkoani akiongea kuhusu. Ang'eyo ni kata kar timo sawo kama. Najua hata wakati kufanya sherehe kama hii, Kata mana kar liel kama ng'ato thoe. hata kwa matanga ambapo mtu ameaga, Nitiere mon mosekend kuondego. kuna wadada ambapo wameoleka pale. Ji to ywaka liel ni kanyo. Watu wanalia tu kwa maombolezi kwa matanga hapo. To wuoyi moro bende yudo mana nyako kanyo odhi godo. Kijana mmoja anapata msichana hapo, huwa anaenda nayo. Omiyo kata mana ka Hata hapa
nyaka ng'ato kawie wach Nyasaye modogo godo. Lazima mtu achukue neno la Mwenyezi Mungu arudi nayo. Kata obed mana kar liel. Hata ikiwe kwa matanga. Atokana Musa ninga mubete batiwa. Wanyama nyako kando na wewe hapo. Opaki Yesu! Somie koda Mathayo. Soma katika kitabu cha Mathayo. Ochiko matindo 20. 9 ndogo 20. Laini matin. Laini ndogo. Aito abirudwana ni som koda tim jo Lawi 15 laini achiel. Utasoma Lawi 21 laini moja. Jasomo mondo chakane somo. Mathayo Maji asome aanze kusoma Mathayo. Ochiko matindo 20. 9 ndogo 20. Tiendeni adwa luongo Yesu ni kwa sababu na maana nataka kuisha huyu Yesu. Tokatieko Na nikimaliza tokapoko lamo na jo dalaka. Kama baada tujaombea wanaboma hapa. To wabiro lame kata ne wendo moro bende mano bira. Tutaombea hata mgeni ambapo alikuja tu. Katobedo nine ene nyasi. Hata kama ilikuwa ni sherehe. Tokabende ema ng'ato nyaka changie. Hapa ndiposa mtu lazima pone. Timbadi mondifone Yesu janaza. Kwa Mwenyezi Mungu. Mumana wacho niya. Biblia inasema aje? Some matek. Soma na nguvu. Yemalo wacho niya. Amina. Yesu chango jatany. Amina. Matindo 20. Mario wacho niya. Dhako moro mane iye osechwer kuom higni 12 nosudo gi yo ka ng'e Yesu momulo riek lawe kawacho e chunye niya, ka amulo kata mana riek lawe kende to abiro chango. Arawegi kanyo. Wacha na hapo. Yesu pake. Amen. Mumawacho. Biblia inanena kwamba ni dhako moro ma iye osechwer. Kwamba mama ambapo tumbo lake ilianza kutoza kuom higni 30 gi wiye. Kwa mwaka 30 na juu. Higni mathoth. Mwaka ambapo ni nyingi zaidi. Mano kowuoyo na Biblia ikinena to kawinje kowacho ni chwore nokowe kanyo. Sijasikia akisema kwamba bwana yake alisindikiza yeye hapo. Bwana dogne Yesu. Ni dhako moro chwore notero ir Yesu. Na kwamba mwanamke mmoja bwana yake alimpeleka kwa Yesu. Ukawinjo kowacho sijasikia akisema no wadgi moro nochwale ir Yesu. Kwamba ndugu yake mmoja alimsukuma kwa Yesu. To wach momako wang'a na ile neno ambapo ameshika macho yangu nino odhi katoke ya kwamba alienda na nyuma yake. Opaki Yesu simba. Okodhi gi mbele. Hakuenda na mbele yake. Odhi katoke. Akaenda na nyuma yake. Mae gima chanda. Hii ndio jambo inanisumbua. Yere gimomiyo. Ni kwa nini? Nodhi katoke. Alikuwa anaenda nyuma yake. To yere gimomiyo. Ni nini ingine? Ne onge kodi chwore manitere. Papa hakuna kitu ilikuwa na msukuma. Agone Yesu erokamano. Yere gimomiyo. Ni nini inasababisha? Tiendeni sama ng'ato nigi chandruok. Inamaanisha kwamba wakati uko na shida to nyaka chwori midak godo e ot. Hata bwana yako ambapo unaishi naye kwa nyumba nyalo ringo maweyi. Anaweza kimbia na kuache. Bwana Yesu. Nyaka nyathiu manonyuolu godo. Mtoto yenu ambapo alizaa nayo. Sama koro in gi chandruok. Wakati uko na shida. Pacha moro nyisa niya. Mawazo langu mengine inaniambia kwamba bedo ni iye nosechwer. Ikiwa kwamba tumbo lake liko natoza. Ne nyalo miyo bedo ng'ato molil. Anaweza kuwa mtu mchafu. Ne nyalo miyo us gik mane en godo e ot. Anaweza tuma uza vitu zake zilikuwa kwa nyumba. Makae to dong' nono. Kisha akabaki bure. Ouso moko kowinjo na chuga moro ni Kisumu. Kauza zingine akisikia mganga mmoja ako Kisumu. Achuga moro bende lando Luanda ka. Mganga mwingine pia anatangaza hapa Luanda. Moro bende lando Lego. Mwingine pia anatangaza Lego. Ouso gike moro mote. Kauza vitu zake ikaisha yote. To eka angu winjo Yesu miyaloni. Kasikia Yesu ambapo tunahubiri huyu. Owacho ni kata dichuo noringa. Anasema kata Bwana alinikimbiza. Chale na kagima dichuo noringe. Kama Bwana yangu alikuwa ananikimbilia. Ani kura dunga tena. Mimi ninabaki tu peke yangu. To kata kama nupodi nyaka changi. Hata hivyo bado lazima nipone. Winjo gimanye jali chotemo. Nilisikia chenye ule mtu alifanya. Winjo no biegwe no moro. Nilisikia alienda kwa mtu fulani. Ochango mufu kanyo. Ona kipofu pale. Haleluya! Nyaka changi. Lazima nipone. Nyaka changi. Lazima nipone. Nyaka changi. Lazima nipone. To watu machanda inya. Na ile chenye nilisumbua
kubwa zaidi neno bigi katoke ya kwamba alienda nyuma yake, obigi katoke Yesu akaenda nyuma ya Yesu. alona nenya lo yote mama Nini nituma naweza kufanya hii? nonya lo timo ma Alikuwa anaweza kufanya hii nikech namba chiel ya kwamba mlano moja chokumane wuotho kod Yesu wale ambapo walikuwa wanatembea na Yesu ne ok nyal yiene mondo chop ir Yesu hawangekubali ili afike kwa Yesu, nikech koro nolil nong'ama ok sababu dwaro alikuwa chafu ambapo hawako wanataka. eka to chik moro ne wacho Kiwa maagano mwingine akasema kwamba ni dhako moro amora ma iye chwer ya kwamba mwanamke yote ambapo anatoa chik ok oyiene mondo mul nanga jadolo Saidega kubali kwamba shika ok oyiene mondo sod machiegni gi jadolo harusi kwamba karibia Korani. ting badi mondo ifwane Yesu ja Nazareth chik ok oyiene mondo sod kod jadolo machiegni Kubali karibia Korani karibu. owacho ni gima adwa timo Akasema chenye nataka kufanya, adwa pondo adwa mol gi chonga nataka kutembea na magoti yangu. ok adwa luwo mbele Sitaki kwenda mbele yake. adwa bi gi chien Nataka kwenda na nyuma yake. adwa chopo ir Yesu Nataka kufika kwa Yesu. chungane malo kama intie Kama malo mahali kila popote huko. ingea Yesu ingea awatu wetu na malo wapake Nyasaye oh ingea Yesu ingea haleluya oh ingea Yesu ingea Akaenda na nyuma yake ofwenyo ni jogi vitame akakungundua kwamba wale watakataza yeye nikech koro lil kwa sababu ako mchafu. oparo chik moro Akakumbuka maagano fulani manomiyo Yahudi ambapo walipewa na Wayahudi ni ok onego mul nanga jadolo kwamba hawezi fika nguo ya Korani e kinde machalo kod mano wakati ambapo wako hivyo. Mungu ni Yesu ma Yesu majaketh chike Hii ndio Yesu ambapo anavunja sheria. to mae momiyo kata sani Ni posa hata saa hizi obiro ketho chik moro taweka maagano fulani ninyowani e nyasi kwamba tulikuwa kwa sherehe to obiro timo ne ng'ato gimoro e pawni fanyia mtu yote kwa obiro timo ne ng'ato gimoro e dalani fanyia mtu yote kwa hivyo obiro chango dhako moro e dalani obiro chango nyathi moro e dalani obiro chango jaduong' moro e dalani obiro chango nyako moro e dalani mondo mi Yesu ja Nazareth niko mar Nyasaye wacho niya Niko ya Bwana nasema kwamba dakika achiel kamera Yesu nolokore moneno dhakono mi owachone niya adwaro tim jo-Lawi nataka watumwa wa Lawi 15:22 15:22. dongi neno ka nitiere chike Unaona ikiwa kwamba kuna sheria mosebetie ambapo imekuwa Yesu paki asifiwe. kata ng'ato ni e dala ka Hata kina mtu ako kwa iboma to chik moro neno ni din maleme anaona sheria kwa dini ambapo anaomba okang' noyiena mondo ago chonga mondo lamna Nyasaye niruhusu nipige magoti ili niombe Mwenyezi Mungu. mano bende mana chik machielo Hiyo ndio manitie sheria ambapo pia iko
Eka nitiere ng'ato machielo. Ya kwamba kuna mwingine fulani Makamoro neno ni injili miyalo. ambapo anaona injili ambapo tunahubiri. Okchal kod miyalo nega kama nitiere. Fanani na mahali anahubiria mahali yako. Mae bichik mutum kuom ng'ato. Ndio sheria pia imesimama kwa mtu. Makata kagi maler kalo. Hata kama kitu safi inapita. Kata kagi maber koro kalo. Hata kama kitu kizuri inapita. To ng'ato kwani nochopo mondo ndani Yesu. Hawaje fika ile ombe Mwenyezi Iko mar Nyasaye wachonia. Iko Bwana anasema namna. Wachonia. Bende ng'ato ang'ata mobet kama ng'at ma dende chwer osebetie nyaka luok lepe kendo luokre to nosik kogak nyaka odhiambo. Erokamano. Yesu paki. Mano chik ne wacho. Hiyo ndio sheria ilikuwa nasema. Ukasome gimalo nikech gimomiyo. Sijasoma na juu kwa sababu yake. Mano chik ne wacho. Hiyo ni sheria ambapo ilikuwa nasema. To chik no ne tiyo jo-Yahudi te. Na hiyo sheria ilikuwa inatumia kwa Wayahudi wote. Ne tamo daka ilano. Ilikuwa nakataza mwanamke kama huyo. Mondo chop machiegni gi kama jadolo nitie. Ili asifike karibu na mahali koani yako. Mondo chop machiegni kod kamilame. Ili afike karibu na mahali tunaabudu. Eka wan dhako miyo chandruokne. Akiwa mwanamke ako shida yake. Oting'o chandruokne lwete konchiel. Akabeba shida yake kwa mkono wake pale moja. Opimo kod chik manitiere nyime. Akalinganisha na yenye iko mbele yake. Owacho ni ere gima duong'. Akasema ni nini kuu? Amak chik kosalu Yesu. Nishike sheria ama nifuate Yesu? Amak chik kosang'i ngimana. Nifuate sheria ama niangalie maisha yangu? Amak chik kosang'i gima konya. Nishike sheria ama nichukue chenye inatusaidia? Owacho ni koro tadwa muomo. Anasema sasa nataka kutembea. Kata bedo ni piny tek machalo nade. Kama imekuwa ngumu namna gani? To koro adwa muomo adwa dhiyo. Lakini nataka kutembea ile niende. Kawuono ni nyaka yud gima ber ka. Leo lazima nipate kitu kizuri hapa. Kawuono ni nyaka yud ngima kar ka. Lazima leo nipate uponyaji hapa. Kawuono ni nyaka yud kwe kar ka. Leo lazima nipate amani hapa. Kawuono ni nyaka yud mor kar ka. Leo lazima nipate furaha hapa. Chura manoweya nyaka duogi kowuok ka. Yangu lazima alitoka, lazima rudi kutoka. Wangi dhako moro matek. Kuna mama ambapo ako na njia ngumu. Oliwuok atoki Yesu ja Nazareth. Akazunguka nyuma ya Yesu Kristo. Opoko mulo riake nangane. Akasikia akiwa ameshika nguo yake. Japuonj winjo ka teko moro wuok kuome. Akasikia nguvu inatoka kwake. Owinjo ka dene otong' nono gimoro wuokie. Kwamba kuna nguvu inatoka kwake. Eka dhako winjo ka teko donjo dende. Kwa sababu mwanamke anasikia nguvu ikiingia kwake. Opokare momoso chwer mang'eny ochung'. Sikia kama damu inamwagika imesimama. Iwinjo nyamera ma inie chokruogni. Damu ambapo kwa mkutano hii. In gi kamoro maremo chwer ni godo. Kuna mahali ambapo damu inamwagikia kwako. Kata kamano chik moro tami. Hata sio hivyo, kuna sheria imezuia wewe. To nitiere Yesu maluongo godhiambo. Yesu tunaisha jioni. Nitiere Yesu janyalo. Mungu hapa anaweza. Nitiere Yesu jachang. Mungu hapa anaponyaji. Waluonge kod odhiambo machal kama. Kama hivi. Nikitaneno kod timo gimoro e dalane. Maana kitenda kitu kwa hivyo. Nikitaneno ka jachien wuok kuom ng'ato. Shetani ndio kwa mtu. Tumodogne Yesu moyawone. Aneno ka Yesu limo ng'ato. Yesu anatembelea mtu. Aneno ka tuo moro wuok kuom ng'ato. Kama anatoka kwa mtu. Yesu miwuoyo kuome. Yesu ambapo tunaongea kwake. Nokalo chik chieng' moro achiel. Pita sheria siku moja. Kando terore dhako mondo joka terore. Ambapo alipata mwanamke akiwa anajitembea. Omiluonge ni Yesu jaketh chike. Akasema Yesu anavunja sheria. Chike mag jochiende manoketi. Sheria shetani iliwekwa. Mago manondiki manogoyo amuri kod kwere. Iliandikwa akaweka amuru katika amani. Momiyo gima timi ok nyal weyo, ok nyal dhiyo. Inafanyika iwezi enda. Momiyo gima timi ok nyal pudhre kendo la. Inafanya inawezi toka. Heri aluongo Yesu kod odhiambo sani. Yesu jioni hii. Aluongo Yesu ma jomolao dhire. Yesu amechelewa nenda kwa. Aluongo Yesu ma jogombo dhire. Yesu anataka. Aluongo Yesu ma joma nigi chandruok dhire. Yesu ana shida nenda. Aluongo Yesu ma jomo chwang' dhire. Aluongo Yesu ma nyalo chango tuoche. Aluongo Yesu ma nyalo duoko udi. Kamoro inie chokruok ot otamore. Nitiere Yesu kama nyalo duoko ot. Kamoro inie chokruok kwe onge ot. Aluongo Yesu ma nyalo duoko kwe. Kamoro in ka in gi tuoni moro. Iwacho ni mae tuone mabiro nega. Aluongo Yesu jaketh chike. Obiro rado kod tuo ma ng'ato nigo. Obiro chango tuo modak kuom ng'ato. Obiro chango rem man kuom ng'ato. Oh, Yesu wakoniero kamano. Wayudie ng'at achiel man
malo. Ayudi ng'ata chielo. Ayudi ng'ata chielo manigi tuo. Mosetamo wang'e. Kata in man kod chien. Bia bia wiluor, bia bia. Bia bia. Bia bia wiluor, bia bia. Ayudi ng'ato ma wanyalo lamo godo Nyasaye ka. Bia bia wiluor. Mogo sego tonge pinyo chak wuoyo kod Nyasaye. Chak lamo Nyasaye. Chak lamo Nyasaye. Wuowa kod Yesu. Yesu bro chango ng'ato. Yesu bro medo jalime hema. Mungu anapotembea kwa hiyo uwanja. Yesu bro timo ono sane. Mungu atatenda maajabu sahihi. Yesu bro mulu tuo moro sane. Mungu atatoa ugonjwa fulani sahihi. Yesu ni mulu dhako moro sane. Mungu anaenda kuguza mama fulani sahihi. Aneno ka Yesu chango ng'ato. Naona Mungu akiponya mtu. Aneno ka Yesu kadulia ni ng'ato. Naona kama Mungu anapiga vita kwa mtu. Aneno ka Yesu duoko ori ng'ato. Naona Yesu anarudisha nyumba ya mtu. Anya Yesu mawuoyo kuome jowetena. Yesu anaambia kufiye. Ang'eyo gimonyalo timo e pawni. Najua chenye ninatenda kwa hiyo uwanja. Ang'eyo gimonyalo timo ne ng'ama oyie. Najua chenye ninatenda mwenye amekubali. Ang'eyo gimonyalo timo ne ng'ama osulo. Ang'eyo gimonyalo timo. Najua chenye ninafanya. Ayudi ng'ato achiel kendo madwaro lamo Nyasaye. Ayudi ng'ato achiel. Ayudi ng'ato kendo. Wacha nipate mtu. Ayudi ng'ato. Ayudi ng'ato. Ayudi ng'ato moneno. Moneno diere chupo. Ayudi ng'ato. Mama bia mbele. Mama no bia gi mbele koni. Bia gi mbele. Wajana bia gi mbele. Hujatuna mbele. Bia gi mbele koni. Bia gi mbele koni. Mbele. Bia mama bia. Tuna mmoja tu. Bia gi mbele ka. Wene gi upulo. Wene gi upulo. Pasi. Pulo ni tiene ng'ato. Nikech Nyasaye bitimo. Kendo biro timo neno. Ibiro wacho. Ni Nyasaye nochanga. Achukua mane yawe leo. Nawe nukiluongo injili. Nasudo magochonga. Napoka lwenyoweya. Napoka tuo weya. Napoka chandruok weya. Napoka yudo kwe. Napoka yudo konyruok. Bia mino wiluor. Bia. Yaune guru kanyo. Bia. Goga chombi mbuka ni Nyasaye. Bia. Waua gi Yesu kamigo chombi. Nyasacho oheri. Waua kode. Nyasacho oheri. Nyasacho biro timo. Nyasacho biro limo. Nyasacho biro chungo. Biro musakatore. Nyasacho biro chiero. Biro musaka. Nyasacho biro ngeno. Biro musaki. Nyasacho biro laso. Biro musakatore. Yesu. Ara wuok kod Yesu. Waua gi Yesu. Wuok kod Yesu. Wuok kod Yesu. Waua kod Yesu. Wacha kod Yesu. Wacha. Yesu. En Yesu matimo. Wacha kode. Wacha kode. Wacha Yesu. Wacha Yesu. Wacha kod Yesu Nazareth. Yesu man gi teko. Sendo Yesu satimo ni. Kumweche matek. Masatano ka. Jimani. Wacha kod Yesu. Yes, I